Erokamano nyakora Mogi Komiora Mogi TV ne weche manyien e chenro mar migago wantiere kod mathoth mwaikoni mabende timore odiochieng' ma kawuono e pacho kaendi mago madhi nyime ma achiel kachiel e gwenge ma opogore kaachiel kod mago matimore e pinje ma ok ahinya to motenore kod jatend piny moro bende oloso report mare ma yangore ni oringo kendo dar e pinygi kaachiel kod mago mag tuke. Ang'eyo ni giko dira mano bende ne nitiere kod mathoth mane otimore mabedi kod e chakruok nyaka giko. Itudi kod namba mar 2 e YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV. Nyinga en Ochieng' Mano. Di achiel kachiel kod gino mati mana bende ichwalo kod ogai mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka sebedo ka oloso e weche motenore kod duol mochung'ne tong' to kod mago mag yiero pacho kaendi IEBC e kind mamoko. Kakoro achiel kachiel onjo ni to kawuono Stephen Kalonzo Musyoka wachang'o e weche makamagi. Because when I last checked, I was still in Azimio. And the leader is Raila Odinga, who appointed me to NADCO. We need to be able now to act in the best interest of this country. This matter of IBC is the most urgent issue. The people of Banisa constituency lost their member of parliament over a year ago. They're still waiting for a by-election. And others. Why disenfranchise Kenyans? Because of political expedience. But as I said, I invite you, maybe I can share with you some of my thoughts on why the delaying tactics. And if we do that, do not record me and forward to Itumbi. People are desperate, absolutely desperate. Yes, sir. Yeah, I said Muli is one of us. He comes from my home county. Yeah, he tried to run for speakership of Kitui. He wasn't successful. I certainly wish him well. And if there's any way I can help him, but let him not be used as a proxy to delay an important national matter. Of course, that recording by Tumbi, which is a strange thing, had to do with, because Augustine Muli went to the office of Junet Mohammed, who is, of course, the secretary. As we speak, the Secretary General of Azimio is Junet Mohammed. And that is the last very important thing up to date Junet has done. Because he forwarded the name of Dr. Koki Muli in accordance with what he had agreed within Azimio. So the name of Koki Muli was agreed upon following the direction of the judge who determined the matter and gave Azimio 48 hours to forward a name. That supersedes what you are talking about, my friend. Who was it who was asking that question about who may have garnered what votes, whatever? That did not take into account the fact that the national, whatever the party is, yeah, because there are 23 parties, by the way, in Azimio, yeah, but one had to have a parliamentary party. And everybody in this country knows Wiper Democratic Movement is a parliamentary party. And by the way, Professor Adam Solo went in easily because Raila and us that time had agreed on the formula, which formula was messed up by the political party's liaison team. That is the whole story. They liaised, they tried to say, oh no, we want to teach, I don't know who, what lesson. I think a lot of them have since regretted. And we are moving. We want as strong as Azimio. Even if they do not have membership in parliament, there's 2 members of the coalition. But unfortunately, the law stipulates, you have to have at least membership in the House. And this is the clogging. But I'm telling you, the truth of the matter is the state interfered, okay, to make sure that Koki Muli's name is not forwarded. Unfortunately, the names have to be forwarded as a team, the 9 of them. And I think my friend Weta knows the truth. Thank you. I think I've belabored that point. Nawashukuruni sana.
So my friend can go and have a cup of tea. Asanteni sana, Mungu awabariki. And surely have a wonderful festive season. Asante. Yakwara mogi manone en ogai mar duond bura mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Manaka yangu ni mokum gigo mabende otwaki kanyo kane pok wayude to kod bende kautieko. Owacho ni maendi en twak mar mabende ochwalo kinde ni mar jamhuri kendo kwayo no ganda jo Kenya hayo makare kinde mag nyasi mag Christmas. Owacho ni en kinde mono beni koro waketo etokwa midhiero ma wasebedo godo. Bende opoyo kanyo piny Ghana kuom okang' mane gikawo weche mag demokrasia. Oyango ni kata kamano pod giyango gigo ma oganda jo Kenya kadhoe mago hinga mopogore opogore. Owacho ni pod okondika oganda mathoth pod onge kod tije. Weche motenore kod osuru gin ma bende koro pod hinyo oganda. Midhiero maka kod kache sekta mar somo, bende sekta mar thieth. Weche motenore kod siro somo e mbalariany to kod piny owacho bet kuom oganda. Mago gik ma bende oyango kanyo ni gibro dhi nyime kod goe koko kata golo e duondgi mondo mi oganda jo Kenya oyud fuong'ruok. Oyango ni bende en odiochieng' mar kedo kod mibadhi e pacho kaendi, World Anti-Corruption Day piny Kenya. Ne bini go kange weche ma kedo kod mibadhi pod ogo tache pacho kaendi. Ka bende wacho ni en odiochieng' bende tieko e ndala 16 ma osebedi ka ilose weche motenore kod rocho ratiro mag kit chwech kaachiel kod kedo mano 16 days of GBV. Oyango ni piny owacho ma Kenya Kwanza gi sani onego beni wuok oko kendo yango ne oganda jo Kenya gigo ma gisebedo gi thuolo mar timo kendo chopoe. Matiende ni nyaka gi sani oyango ni piny owacho ma Kenya Kwanza ok nyal keto lwetgi e gigo ma gisetimo ne oganda jo Kenya. Ka wacho ni gionge gi mor amora ni giko higani en mana bende koro kelnegi mana chandruok to onge ber ma ginyalo yangoe. Owacho ni gibro dhi nyime kod kedo ne ratiro to kod fuong'ruok ne oganda jo Kenya kata ka higa rumo to kod e kinde mabiro. Kawere gi mago ma Stephen Kalonzo Musyoka yango dichiema kawuono bang' ywaruok mosebedo e od bura ma Nyamira. Giko ne to kweth ma ywarego oyie mar bet kendo twak mar manyo kwe kindgi e kaunti no. Kolos kod ute fwambo bang' tayo romo mane imanyo godo kwe gavana kaunti no Amos Nyaribo ok ni winjruok biro bedo e tok twak matut bedo jumbe mokalo kod jumani. Spika mako Jolo Thaddeus Nyabaro bende kalose iko mar gweng' Masere ka chung' bura ma Mugirango olero ni oyie biro bedo e twak mar manyo kwe e kinde kod spika mane oyier Enoch Okero. Yes. Pakasi toikeire. Yokumanya gusira Mosa Piu so ikonya gusomate University ya Kenyatta. Ya wile kinyelekeiga. Wale wabunge ambao wamechaguliwa katika bunge letu la National Assembly washirikiane na governor na MCAs wa Nyamira kuleta uwiano, kuleta umoja ili tufanyie wananchi kazi. Mambo ya vitina haitasaidia Nyamira na wananchi wote wa Nyamira. Hii muda yote tumepeana ni watu kuja pamoja tuongee shida zetu za Nyamira na wale wachochezi ambao wanatoka nje kuleta furugu katika bunge letu wakaweze kukomeshwa. Sisi kama viongozi ambao tumechaguliwa tuko tayari. Akuje tukae kwa meza, si tukagawana ile kitu kidogo iko, kupanga maendeleo. Sisi hatutaki soda, hatutaki maji yake. Sisi tukae kama viongozi ambao tumechaguliwa, tupange maendeleo ya wananchi. Mumekubali namna hiyo? Tukae kupanga maendeleo, si kukaa tupange jinsi ya kuipa serikali. Hapana. Tunaendelea kuongea, Jumanne nitakuwa na meeting na hao, nafikiri mafarakano itaisha. Wadhi e gwenge mag game, jod bura mag game Elisha Odhiambo wacho ni duol mar EACC owinjore onon orage ma MCS ma Siaya donjoe kendo ma owacho ni otudore gi mibadhi ma bende moko ntiere higi. Jod bura no wacho ni nitiere mindni mar omenda e lwet MCS moko matiyo marach gi omenda e chenro mag gedo to ahinya e orage mag gero wang'apaya.
We have a practice of MCAs doing roads, and when tenders are called, roads are not being done because they are paid for the roads that were done before. I am calling upon EACC to investigate the tender malpractices that are being conducted by the MCAs in Siaya. I, as Elisha, I don't fear to talk the truth. Because the tenders for roads have not been done, because MCAs are waiting to be given roads to do. So I'm calling upon EACC to do their work and come to Siaya. Ka wuok game waduoge chuny boma ma Nairobi achije ariyo mewacho ni ginwe kar uso gas manomuoch dwe mar ariyo kadak member kasi ochwale nyim doho mamalo kinyi ma kawuono kabiro donegi gi ketho 11. Jariego magin Derek Kimathi Nyamo gi Stephen Kilonzo Mwite kwedo ketho bana osomnegi mar timo ohala no maonge oboke mowinjore kowuok e duol ma EPRA. Ketho moko 10 ma bende donjego en mar nek e yor both bang' ji 10 na wito ngimege masira ma kamano. Achije ariyo owe gi rambun mar shillings million 1. Watoto wamekufa. Mtoto wa Mo Jokanyo mantiere sekta ma chiemo mag jamni wacho ni osuru mijuogi chiemb jamni kod rem tiyo gi duoko mag nonro gin moko kuom gik mamiyo chiemb jamni nengo gi idho ne jopith. Ka giloso kinde romo mar ariyo ma jokanyo mag sekta ma loso chiemb jamni boma Nairobi, giwacho ni tich kanyakla e kind joket mwandu kaachiel gi lwasi makare mar ohala ema nyalo miyo pith bedo gi yuto makare. Romono bende ne osir gi mbetre mar piny Holland korore gi riwruoge mamoko e sekta mapur kod Latis kod Lari. And if you talk about the livestock sector, you need to talk about the feed sector. And we need to improve how we develop the sector, what we can do together with all the different partners in the sector. The meeting today is about this. It is about how to make the sector better, how to improve the sector, and also how to make sure that the sector is climate resilient in the future. A lot of farmers in this country are depending on livestock for livelihood, and therefore a critical look at the cost of feed is very, very important. How we intend to support the roadmap, first of all, is engaging continuously with the government. We have talked about a review of the levels of taxation, review of policies in this country, and one of the things that we really want to do as private sector is to continually engage with the government. Taxes on raw materials drive up the price of feeds. And at the same time, Kenya has the ability to be the regional powerhouse in feed production. So when you put on a different pair of glasses and look at Kenya as the potential exporter of feed into the EAC region, then now that discussion on removing taxes on raw materials comes in a completely different light and probably a more attractive business case. Kambi mar chendo mag tudruok mag simu kod mbui Airtel oyawo bade Tivoli e chuny boma ma Kisumu. Matend kambino wacho ni en yo mar chopo ne johera mag Airtel. Kane oloso, jatend kambi ma Airtel Ashish Chandra wacho ni e kaunti ma Kisumu gigeto ganda ma ohinga 600,000. Jatendo bende wacho ni yepo mar duka makamano ogeno ni biro kelo yot ne oganda yudo chenro magidwaro kendo machiegni kodgi. Our plan was to start for about 1,000 new base stations, which will help increase network across the country as well as improve indoor coverage across the country.
happy to announce that we have finished approximately 900 plus 1 or 2 more sites we have already deployed across the country. Another 100 sites is happening between this month and next month. And with respect to response from the customer has been good. We are very grateful for the response that we are seeing across the counties, and we are expanding our network footprint. We are expanding our service footprint. You must have also noticed that we have now over 2,300 plus Airtel Money branches across the country. In fact, in Kisumu city itself, we have around 43 branches apart from these 2 shops that we have, Tivoli and Mega City. So our distribution footprint, our service footprint is getting bigger, and our endeavor is to bring our services closer to our customers as the days go by. Jokendera ticho ganda pacho ka ochako chenro mar golo dok e nyithindo manyiri kendo chiwo puonj mamiyo githegore kod iye ma ohiu, lwenje mag udi kod tuoche manyalo hinyo ngima. Magi gitimo kokalo tuke mag sinema mag tugo kendo kale mbui mag yore manyasani. Jokendera ticho ganda gi omedo ne gitimo kamano mar chiwo duol kara duol ne rowere kendo geto bero lwasi mar ngima maggi. Gima nyalora mag nam lulwe kendo kokalo tukego geto reso ochumi. The adolescents enough awareness or enough knowledge so that if in fact they need to make any decision on their sexual reproductive health. And it's just to bring out our ideas, the challenges that we face as young people from Migori. But there's also a lot of messaging around sexual reproductive health and economic empowerment. And a lot of the education happens through our 3 lead characters. Robi has been that typical example of the rural girl and how she navigates the challenges that she faces in the village through growing her talent from the village all the way up to the city. But more broadly, Girl Effect is about reaching young girls on issues that matter very closely to them. That includes health, their livelihood and education. Yeah, kwa mga jiwangero kamano kuoma medokete e chenro mano mar migago ntie ji mathoth mabende nena Galaxy kendo ngisano Ching Manuel aneni eyo makare kamano Tashili Kendi wachono Ching Manuel aneni kendo amor kaka wich manyien choponwa kowuok kuom Ramogi TV kamano kuom kete kanyo Efi Witney wachono Ching Manuel aneni kawuok e gwenge mago mag Migori warito Chakos Kuku eyo makare kamano kuom kete e Ramogi TV. Aloch Violet wachono Ching Manuel aneni kaintire gwenge mago mag Mombasa kendo Ramogi TV choponwa eyo makare. Gima bende pod mako dhoge ni weche mag Kalonzo gin mawacho pile pile to enango mabende nyalo yud kanyo kowuok kuomgi. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Alocha Violet edote ni mare makare. Erokamano kanyo ng'at maluongore ni Osutwa Ching Manuel kata katimo penj to kanyalre mane Ramogi TV mondo me yud weche manyien ang'e godo chal ma piny Kenya. Erokamano Osutwa kuom kete e Ramogi TV. Ma Obanda wuod Ombwede Ligega Ramogi TV neno maler Manyani Nakuru wacho ni omoso wuon gi baba ne oduor Obanda Fudigedo kana Ombwede kaino Ombwede kanyo. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Kinyi Frederick inena ka intiere gwenge mag Homa Bay Ramogi TV and fine kendo clear. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Dennis Obuya kiwuok Nyatambe Center wacho Ramogi TV ler sana Christmas makoro urito. Erokamano Dennis Obuya kuom kete Ramogi TV. Brian Omolo ka in youth leader Jesus Evangelical Church Nyahera ineno Ramogi TV yo makare ni bende. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Aito ntiere ng'at mabende luongore yawre uru ma ng'at mabende luongore kae ni Ayub Jakino mar Uyoma. Weche manyien choponi yo makare mago jok bende no achiel kachiel ka bende mag maroti na mar 3:06 nono nyakwaro mga jwang kik dhi mabor pod wantiere kod mathoth maingo ni chenro mar migago. Ulikuwa unafanya nini wakati ulipigiwa simu? Nilikuwa tu job zangu za kawaida, nikapigiwa simu. Ma 1212 hapa Nairobi. Yes. Kwanza shikilia goodie bag yako. Alafu shikilia check yako pia. This is your check of 50,000 shillings. Hakikisha jina imespeliwa vizuri. William Mudhui.
Bahati iliyoje people. Niko na wife wako kwa nyumba, sasa ana kitu anafanya na plan kumwekea tu kabisa na hiyo pesa. Isani anasai kramar bedo jaherani. Kebiro kata na biro wacho ni kaka heri. Mama nane wacho nega samoro Nyasaye nyalo oduoki. To nitie dichieng' moro achiel ma Nyasaye milamoga pile biro duoko lemoni kaka en idwaro. Ana biro tero ote mochiwo kae gi teka polis nikech dhako makide rach ne wuondre ga nober ahinya samo biro limo nyithindogi. Ing'eni mayo an gi param ratiro manomiwa tok mana wan nyaka jonyuol initimo kama nang'o seher. Kick off the festivities in Dubai na View Travel. Join our December 13th, 2024 fixed departure and enjoy an exciting half-day city tour, desert safari with dinner, Dow cruise, breakfast, round-trip flights, airport transfers and visa processing included. All these and more in 5 days starting from $1,055 USD per person sharing. Book now. Limited slots available. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ma echenro makeloni danji maliet. Ma echenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mdakel belo kaka winjore. Ma echenro makeloni duond yawuoto nagi. Wakwa rowere bende kiyudo matin kik icham te ikungo. Duond mine Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kodo hala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng'. Mane Ramogi TV. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea mama mpenzi basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discount no. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial *487*5# to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on the offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. Beise penjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riuri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno. Mana Ramogi TV. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Seche ma piny mangima ingo odiochieng' kedo gi mibadhi. Apisa maduong' ma National Youth Council Gloria Wawira
koro dwani rowere onywandie chendo makedo gi mibadhi e pacho ka gilose nyasi mane obagi mbalariany ma Strathmore. Duol makedo gi mibadhi EACC yango ni mibadhi otimo newa e migawo mar tije, thieth kod mar somo. Duol mar Transparency International wacho ni kedo gi mibadhi osebedo matek nikech joma owenegi ting'no osebedo ka nindo e tich. As we mark this day, we seek to partner with Kenyan youth to amplify the voice against corruption and unethical conduct, which continues to deny the youth fair access to opportunities for personal development. Let us work together to dismantle the system that breeds corruption. Start by refusing to participate in corruption, no matter how small. Today is not just about acknowledging the problem, it's about embracing the solution. Kenya's future lies in the hands of its youth, and that future will only be as strong as the integrity we nurture today. Let us unite with our young people, not just in words, but in action. Together, we will shape a Kenya where integrity is a shared value, corruption a distant memory, and every citizen has an opportunity to thrive. You have passion, and that's what has driven you to do some of the things that you have done. And therefore, if these are channeled in the right way, we could actually bring down this giant. We can bring down the giant of corruption. The National Youth Council, established to be instrumental in channeling the energy of young people, we would want to see how we can work together so that young people are more engaged in this matter of combating corruption and encouraging ethical behavior. Jalup jatend piny mar Ghana Mahamudu Bawumia ogoyo bade piny kendo yie gi duoko mag yiero e pinyno. E ote mare ne jofwambo, Bawumia olero ni jatend pinyno machon John Mahama ne ombe yiero mane obagi chieng' ngeso mokalo. Bawumia nomedo ni duoko mag jood bura bende keto duond bura makwedo piny owacho National Democratic Congress e thuolo manyime. Nyiso ni duond bura mane ochung' godo Mani Patriotic Party oyombi. Jatend piny mar Ghana Nana Akufo-Addo nogweto kapok kinde mar telo mar rumo gino manomiyo yiero bedo e piny mar Ghana. Kata dok ni jalup jatend piny oseyie gi duoko, duol mochung' ne yiero e piny mar Ghana pok ogolo duoko ayanga. But I've come to stay. That's a long way to go, but I've come to stay. It is possible for them. It is possible for them. Kapolo ntiere weche matimore pinje maoko, jatend piny moyie Donald Trump mano mar Amerika nenore ka gima opogore paro. Jatend piny no masani Joe Biden e lweny ma osebedo e piny Syria kuom higni ma ok tin 12. Ma en tok ka piny Amerika ne omonjo piny Syria kata bedo ni Donald Trump to ne okwero wach. Jatend piny Syria Bashar al-Assad ma osebedo e telo chakre higa mar 2000 bende ne oringo modhi oponde boma ma Moscow e piny Russia. Jong'anyo mag pinyno bende ne omonjo kar jot mar al-Assad kuma ne giyudo e jela mayangore kaka Human Slaughterhouse ma wachore ni osebed ka isando e ji. Lipod od fwambo mar Al Jazeera yango ni ma ok tin ji 13,000 osekume yor deogi e jelano. E lwenyno ma osekawo higni 13 ma ok tin ji 507 osewito ngimagi ka nyaka sani ji 164 wachore ni gin jopinyno.
Johale chiro marodi e kar chung bura ma Bay Town yuake wiro chruok mar arita kwe kod medruok e kwanda dukni ma iture kinde mag otieno nyaka ne kambi mochung'ne keo stima Kenya Power ng'ada teko mar stima ma kelo ler e chirono dweche 4 mokalo. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Bay Ali Abich miyo ler. Boma matin marudi kopanye kachud bura ma Homa Bay Town en achiel kuom bombe matindo madongo mapiyo e kaunti ni kaluwore gi chenro mag ohala kod chenro mag dongruok mamoko ma osebedo kadhi e nyime. Kata kamano kuom thuolo ma dweche 4 sani johala marudi ok osebedo gi kwe kendo giywago rochruok mar arita kwe ma obiro nyaka ne Kenya Power ng'ar teyni mosebedo ka kelo ler e chirono kaluwore kod gowi mag bandho sirikand kaunti ka johala wacho ni mudho masane ni e chirono osemiyo jonjore thuolo ma nyao time mag maundu e chirono. Rape case benitie. Jogi ponde mudho to gimako mine to gimayo pesa machiegni nyone gi ng'ate daraja ne gipondo ne mudho ko loko ka koro miyo gini kelo lal ne johala sani koro chuno mine ni giuso gi sola ma kionge sola tidok dala chien idok dala chon. King'iyo aswekragi kitanda mag aswekragi inya yudo ka ji timo timbe moyiengolo e bwo kitindi nigi nikech ang'o taya onge. Joalago wacho ni kum mag dukni bende sani koro jimbore nikech jomaundu ma kamago tiyo gi mudho masani koro kwa kalorano mar kwalo mwandugi kendo chunogi mondo gilor kuondegi mag ohala kapok mudho donjo mar geng'o jomaundu mosebedo ka monjogi. Akwayo sirikal mondo konywa gichulnwa taya. En mudho makati wuok idhi mana ot. Tiwuotho gi ng'ato bathi to kare ng'ani madhi mayi wang'ayo to kinyal ng'eyo. Wadonjo e chiro kata kwadhi seche mwakeno imawa kes matin mwanwang'o sebedo maonge taya madhi dweche 4 gimomiyo no be wakia. Puro dukni wakwa sedhi dalni wanga gima samoro ni kawo no tur mokaw jobetewa makata midino negi wang'ayo nitie. Bende giywago chido mar chiro kaluwore gi yugi masane koro biyore kar puko taka manie chirono ka giwacho ni pone ywak mar yo kowinji e thuolo mar juma achiel mabiro to biro chunogi mondo giwe golo osuru ne sirikand kaunti. Rodi olil saida kendo rodi dum mang'eny. Wadwa kwayo mondo konywa e ler mar rodi dum ma serious wadwaro konyruok e yor ler mar rodi. Jotich ondiki maywecho jogi ywecho to giolo kata tok jo taka. Taka ne mamo wacho ni gari biro every week to choko taka. Pok waneno gari week mano wachi. Taka inyowa kacha miyo watuoche. Rodi kama wane nyaka gi jotend jo health gingi taka cha. Mondo giwuo mondo wangi kaka taka cha uto. Wachno wan kaka johala ma rodi wachiwo juma achiel. Ni kako lasnwa gige waduto. Ok wadhi juogo. Jalup ruoth marudi wacho ni onge matene mag ler e chirono osemiyo johala mathoth owito mwandugi kata kamano ni ogolo siem ne jomaundu masani koro kawo thuolo mar ma johala e chirono. En adieri ni sani endi osekawo muda mang'eny kapok wabedo gi street lights kendo osekelo midhiero maduong' kaluwore gi security. En adieri ni waseyudo cases ni nitiere jomoko achudhe moko mayune ji e kor yo sautieno sana ne minewa moa chiro. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Ntiere weche mtiore kod nok ma arita kwe apisas mag arita ochako timo pedhe gwenge ma Barakoi e tong' mar kaunti Migori kod Narok mar manyo jonjore mane ochielo ng'ato achiel gi magina nego dhok 2 kendo hinyo dhok mamoko 7. Monj ma kamano weyo ka jogweng'no nigi luoro ka chien mag ohala bende ochung'. Commissioner mag kaunti ma Narok Kipkech Lotiatia kayango wach monjno singo ni obila obeda kicha ka koro kwa jopiny mondo konygi e timo chiwo maling'ling manyalo konyogi e mako jonjore go. But now, mpaka mfanye things procedure kwa sababu kama to justify to them. You know, most of these people are literally ile shida ya kuna maandamano hapa. Tuko na maaskari kutoka hapa Rift Valley, kutoka hapa Narok. Lakini shida kama hii walifu wakicross border kukuja kufanya maafa, wateremuke kwenda hapa Migori, hakuna support ya wale maaskari wa huko wa kusaidia watu wa Narok. Wanasema eti Nyanza sisi tuko na usalama. So hii imepaki imekuwa vita kama gorilla. Ng'ombe mbili alikufa, ng'ombe mbili alipona, alipiga risasi lakini alipona.
Na alienda sapa. Ng'ombe sapa alienda na kondoo 6. Na kufika ndugu yangu mguu na risasi. Mambo ya uhalifu na uharibifu wa mali wamekumbushwa tena kueleza kwamba anybody ambaye atasalete mambo ya utofu wa salama afanyiwe ama shughulikiwe vile sheria inasema. Na pia tunaomba wananchi pia washirikiane na walinda salama kupasha habari ikiwepo kama kuna uhalifu katikati yao, wasichelewe kuwaeleza ama kupasha habari wale police officers ambao wako maeneo hiyo. Jachung mar mine kaunti ma Mombasa Zamzam Mohamed chiwo siem ne jomibadhi mikoni kwayo pesa kuom grube opogore michoro negi omenda mag ngaf mageto chenro opogore mag dongruok. Kane loso Likoni Mombasa nyasi matiego jopiny e chenro mag oro kwayo mag omenda go. Jadurano koni thoth grube osebedo ka pogo bath omenda magiyudo ne jogo mabende gin achudhe kata broadcast. Gino moko ni osebedo ka timore tok chik. Jotelono komachielo jonyuol mondo mi olu ndach nyithindgi kinde mag rusa to chutho nyithindo manyiri kalore masiche mag monj kod nek mosebedo ka bende juko thoth gi e pacho ka. Kina mama, mukipata pesa za ngafu, mtu yoyote asije kuambia toa commission. Tumeelewana? Mtu yoyote asije kuambia kuwa hizi pesa zimetoka kiwango fulani kinafaa kiende mahali fulani. Pesa ikitoka ni ya kikundi chenu, fanyeni biashara mjiendeleze. Alafu tunamalizia hizi siku za 16 days of gender-based violence activism. Dhulma za kijinsia. Kina mama na wasichana wenu, najua mna watoto wa kike nyumbani. Mtoto wako asitoke sijui ameitwa na nani wapi. Watoto wa kike wanauliwa kiolela. En kinde ma koro Walter Nyambaga nyaka sak itwa kata mewa mor kata nyiero. Nyakwara mogi bende winje masako it jumane. Josiasa kod jopiny osebedo ka gido itwa kod weche mamit kendo makelo nyiero. Del nyalo jony kendo dwaro ni orwae ng'ede matin. Owinjane ma Walter Nyambaga choko e masako it. Josiaya penjo moro nika. Kadi chuotho tiwacho ni dhako emonego. To dhako kotho to ng'ama negoga? Ala? Iwacho nang'o? Kadi chuotho tiwacho ni dhako emonego. To dhako kotho to ng'ama negoga? To chiliel to en ang'owa? Imagine chief. Wacho ni chiliel en puodho mipuro gi kwer yoyote. Mano no wach na nawuon. Ni en ang'o? Puodho mipuro gi kwer yoyote. Wolololololo. Mano doko wach. Pod ka puro apodho kuome bino geng'a. Baba Raila Amolo Odinga. Webe handi. Miwa kitendawili moro. Tendawili. Tega ya Gwambo. Mari ni tek. Mtego wa panya kuingia waliomo na siokuwemo. Ni donge otegu moro nodi. Aliweka mtego kule kwa State House. Anawekea baba mtego. Well, okay. Wanga. Iwinjo ni ng'ato fiko ume e bomaka. Nimeona Gachagua analialia hapa town. Anafanya nini? Analialia hapa town. Ni ndalo moko nolao jakom 1 hour. Wakati wewe ulikuwa unafukuza baba. To sani machozi piwange betnade. Ukifukuzwa kidogo na viti namna hii unaanza kulia machozi. Junet, awinjo ni oselawi 1 hour. Jana nimeongea hapa Taita Taveta, naona wengine wananirukia Junet kwani koso dhogi ema okeloni ajema. Kusema chochote mimi nataka kusema. Huwezi kufunga mdomo yangu. Nwane. Bana mdomo ni yangu. Sifuna, to in bende in kod dhogi. The good thing with mouth is that all of us have them. You have a mouth, I also have a mouth. Jo, awinjo ni ng'ato ka ng'ato nigi dhoge. To in be in kod mari. Tuko na mdomo kama wewe. Ukileta tunaleta. Ukichoma tunachoma. Junet, ndalo moko ne okisirga Ruto. Pana cheza na sisi wewe.
Unatisha nani? William Ruto unatisha nani hapa Kenya? Wewe unaweza tisha nani? To sani chalo nade Wood Suna East. Hakuna kitu ya kupinga. Sasa tunangoja kitu ya kupinga. Yamo jaloko. Anyway, jatend piny. Jomoko gosiboi kendo gipinga dani. Wale wamesimamisha ujenzi wa airport ni mashujaa. Mashujaa wakufanya kitu gani? Yawa. Tudonge ok gidware. Alafu kuna watu wanaongea hapo, tumeshinda sana, sasa tumesimamisha kujenga airport. You have no ideas of how to build any airport. Ya manora tichgi. Ndege donge begi idho kuro. Wale wanapinga airport hata hawajawahi kukanyaga kwa airport hata siku moja. To Ruto. Wachane wach pepo mbaya cha. Kuna pepo chafu ya upingamizi, kupinga kila kitu. Nyaka sadaka. Hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni. Weche gitek wewa olwer. To Lusaka donge nyitero moko ni jodolo. Bishop amesema hatarudisha hii. Jatelo to okewewa kod singo moro mar gach okolo. The standard gauge railway will be extended from Naivasha to Uganda to Rwanda and to DRC. Ala? Iwacho nango? The standard gauge railway will be extended from Naivasha to Uganda to Rwanda and to DRC. Wacha nilie kwanza. Oi! Oi! Ai! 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 Ruth Odinga nyaka mami. Ka jirani die moja ode. To watim nango. Kikange ni chopo Kisumu. Tineno ka jirani goyo jaode. Otiye monya minanega. Tiko ni bela ni nyango ni benyo chalo waka hero ka keto lipstick we mno dishuo die medie ba. Konye. To kanyathi jirani okalo tong. Kanyathi jirani timo gik maricho godiochieng' kawuono yudi tich to ka duweri moro matino soyot piko ni mano wachgi kata komako ich tang'ono jogo sungre ni gin go kony nyathi jirani no. Awinjo ni in kod ote ne jok matuo be. Weneno ng'ato kata kipande nga yaki didi kuode konya kidalo konyo mondo dhi oyud thieth. Mago ema Sako It kod Walter Nyambaga. Walter Nyambaga bende antiere gi dhoga. Abiro loso tok manya kwaro mga johan kikidhi mabor pod antiere kod mathoth moikone ahinya to e pap weche mag tuke. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma Wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni. Wende mag piny. Koda sigendni mayudore e wendego. Wajan thum gilmoro. Okay. Den giradhi. Okay. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chur. Ngoma owake
Wuok tich nyaka tich abich, saa 10 odhiambo. Kik bai. Huyu Mungu amefanya kweli. Amen. Kwangu mimi amefanya kweli. Amen. Tunaona kagari. Amen. Mwanzoni siku. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*381#. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante sana. Eichung Punjab, hera motegno ne odongo. Jod Sardani, oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera bro ketogi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka unupuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Shukran. Watim kama kaudera irwaki, kausuka munditwe, walim nam chumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowoyo. E namni, wantiere koda re mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere go kela, wantiere gi oyster, wadan mondo waket gi mesa, wapuonjere kaka itedo gi kod kaka ichamogi. Garlic butter. Garlic butter bende gi ndhadhu ma kende. Gwenge gi benetiere koda chiemo mamoko maging'ere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo.